donjo Kenya ka kendo koro sani gichuo tiendgi e Kenya ka. Katiba nitie mar Council of Elders. En hawi marach ni ma en gir jodongo to kendo joma ng'eny kata oganda mang'eny mag nyikwara Mogajwang' ok ong'eyo bylaws mane katiba mar Council of Elders. Adwa lero ni en gir jodongo. Kendo en abich jodongo. En duol kama jodongo ema wuoye kendo poro weche to pimo weche gi kendo ging'ado rieko kaka piny onego dongi kata kaka oganda onego dongi kata kaka oganda onego bed gi kwe. En spirit mar Ramogi Ajwang'. Ochalo kaka teko mar Roho Maler. En juok piny. Ok obi abiya nopore ni ng'ata neno joma ng'eny hedhore ahedha ni onyalo bedo ker, onyalo bedo kansil. Mano hedhruok. Mana kaka jomoko wacho ni anyalo dhi bedo jayalo, anyalo bedo bishop. Nitie jok manyalo yiero, lakini ma is a spirit. Spirit mabiro kaka mana teko mar Roho Maler. Koro ibro bedo to ibro winja call to kati yudo msigo, kati yudo courage. As a spiritual leader, I had this call and this burden. Ka waneno kaka wabedo koni, to waneno ka wake ka chieth gweno, to chieth winyo. To yawacho ni to mwaneno ka gwenge moko nitie mana duol makelo joluo kamanyakla. Watang'o miyo wake kama. Koro kano wapenjore wachno ji notemo ni chako be riwruok ma joluo mondo wabed gimachiel. Wan gi riwruok kaka mag liete matero liete dala. Timo maber malich kendo wariwo lwedo wambe one members. Lakini mar Council of Elders en juok piny, en juok Ramogi Ajwang'. En okobiya ka dhok misembo madhi nyuomo dhako. En obiro gi chenro ne. To kogore kuomi, to itimo gik ma odwaro. You are directed, you listen to the voice of the spirit, kati dhi kumoteri ni dhiye. Wan kane gino biro nwa, ne pod ok wang'eyo matut kuome. To na amanyo jodongo Malindi ka, amanyo jodongo mane wan go Malindi ka. Aluongo Malindi, jodongo mane Malindi gin pioneers mar this movement. Ka luongo gitako ni wetena gwenge mamoko nitie Council of Elders kama jodongo pime wach. Ne waneno ka tabu ne nitie kindwa gi vijende to kata gi mine nigi maendeleo ya wanawake, vijende ne nigi youth leagues. Jodongo ne onge kama warome. Chieng' moro koro wawito jaduong'wa moro ma noa Siaya, koro wadwa ywago Malindi ka, mano ng'ere ahinya ke siasa ka, kendo ne rauma kata jo siasa gi mang'eny kata kingi gi ni en manotugo mokete ko. Koro ne waonge forum kaka jodongo. To kano wadhi e liendno, nowacho ni jodongo nyaka mi forum. Kendo nyaka migi in front line nikech mano jaduong' wadgi. Nowacho ni wan waonge rules and bylaws koro. And then nwachake from there mawayudo space ni kare onengo wabed gi Council of Elders, duol mwawuoye mwapime wechewa. Koro ne wayudo kata politically, economically, socialism geng'o chwanyruok e kindwa gi youth. Nikech wan jodongo wapimo wechewa ki jodongo, wabedo e duondwa, nyithindo bedo kigin, mine be bedo kigin. To mane luwo kitgi gi timbe gi James. Koro kana wakawe gi kanyo, ne wachako mwariwore kato yiero ma jodongo. Ok en yiero mar political election. Midhi riedo mlolongo mane riedo ne Moi go kike kamayo gini mane waneno choncha. Council of Elders iyiero gi consensus. Jodonge mabedo to kagisebede duol to giwacho ni ng'ane ni romo maknwa kom to vision karia manokelo wachno. Pile mombulo lwar kuome. I carried the vision and I brought the vision to Council of Elders. Mane gichungo wa jodongo ariyo, jodongo go emano go mbolo. Kato giwacho ni
Okoth Tadero in koro in ker marwa. Ochake mane Malindi sub county kamano. Wachake to maja manoluwa giwacho ni bedo assistant. Kapod warito pending way forward. Kane gi obiro to kaka koni ni an juogi. No tera nyaka ka Karatigo kango ka Jaramogi. Kana wadhi ka Jaramogi nabedo hosted 3 days gi Dr. Oburu Odinga rwakowa kato obiro waninde otende madonga kanyo 3 days kopidho konto. Kato wadhi nyaka got mwaneno cultural kaka luo ne timo gige kata kuma ne Ramogi obire. Hapa ni kanyema, that's where I was seriously possessed by the spirit of Ramogi Ajwa. Koro mangiso ni gima duong e yiero ng'ato mondo obed ker mar joluo en gima juogi matimo. En gima juogi makelo direction to kelo kata jok mubedo go kanyogo. The spirit prevail ni James is the leader from this team from now. Haya, wadonje wach mar ariyo. Wach mar ariyo en ni kane koro erose yieri mibedo ker mar piny luo. Ere kaka ne uchako kelo joluo kanyakla? Na keche charity begins at home. Koro kamane wae mane wantie wanajadak Malindi ka. Lo ni Malindi sub county e Kilifi county. Koro jodongo ma Malindi mano chako bede mesa mokwongo moyiero ker. Kane giyiero ker manche ne pod giluo ni chairman. Kata katiba be en chairman. Spokesman mar jamii en chairman. Koro ker to mano mana duong mana luor makoro yawa ung'eyo maler magibidhego. Koro kane giseyiero wakamano to kosedhi moadhi kocha to ne ayudo advice kuom Dr. Oburu koni koro Oburu chien mondo koro umany jodong luo nitie mane line mar council. Koro ne pok ang'e kata ker ma Coastal Region jaduong James Obara King. I was directed mondo adhi anene kano obiro anene kwa wuoyo mwawinjore. He blessed me. He blessed the idea. Kato embe nochako ora kuom ker maduong jaduong Odugi Randa. Kane wadhi notimonwa nyasi norwako mang'eny, nadhi gi delegation mar leaders 22 koa koni. Kodhi orwako maber. But jaduong Odugi Randa nogolo consent ni aneno ka Jakilifi no, juok Ramogi Ajwa oseluar kuome. Dhi uru mondo ukete rasmi. Utimne dedication. Inyalo neno James kawuono an gi stool mabede no ndik ni ker Okoth Tadero, Kilifi County. Ma inyalo neno lweta ka nitie orengo. Nyawa kamba dikele lodhcha. Dikel lodh ker. An gi weapons, instruments of powers adek. Koro nomi orengo. Mi kom nyaluo. Orengo to gi luth. Koro luth dikel ni bro neno. Koro notimore last year dwe mar 4 tarik 5 e school mar Barani Secondary school e Malindi ka. Sama notime ni koro nokotime gi jo Malindi kende sub county. Notime gi entire Kilifi. Kech nokona ni koro kel joluo te together nyasino. James no anego dhok. Jodongo no biro kendo no migi blessings koa kuom ker maduong ma national. Jaduong Odugi Randa. Ng'ama no bro keto wakfu nen wan gi step mar regional ker mochung'ne Coast Region ka. Longo ni Obara Kings. Obara Kings no biro mano oketo tarik 4 komni rasmi odiochieng' alanga. None nyaka Ramogi, none nyaka piny mangima kata pichni samo wabro miyi kane okineno. Haya, koro isedonjo ofis chako tich. Koro inyalo nyisowa okenge mane ikawo mag koro kelo joluo kanyakla ne chako nang'o gang'o. Keloth bo. Okang' mar kelo joluo together. Kana waseyudo ofis ma Malindi. Ne watimo geographical wang'iyo ni to Kilifi, how Kilifi County is composed. To wayudo ni joluo ni e sub county 7 ma Kilifi. Koro nako ni bas wadwa kelo joluo together.
the first thing na manyo sponsors. Sponsors gin yowuot luo ma owinjo gini maler. Achiel. Yes, aparo ne ang'wana chungi kanyo matin nyaparo mga juang mana kaka iwinjo ni ndi wadwa mani wayue kata madaka achiel mudho mana pi dakika achiel kende kata nyiri manok kata duga tielo mar ariyo mar mbaka mwan godo ni ndi. Mana kaka nasingisi nene wadhi yuo mana mar nyiri manok ka dakika achiel to waduogo cha waseduogo mar mondo mi wadhi nyime kod twak marwa wan kaendi kod Kiradero ma Kilifi County emane watwa godo. Oker ere okenge musebedo kukaw kata yore musebedo kutiyo godo e nyayo weche mag luo kit gi timbegi e county ma Kilifi ka. Ne wasekelo joluo te ma Kilifi county together. Nwachako gi nyasi mwakelo gi nyasi together. Kendo ne wan gi nyasi mane the late Raila Amolo Odinga nonengo bi otimnwa the final inauguration manobede. James Rabala ne okotim final inauguration nekech age giwacho ni age ne nyaka 60 years. Seche mane gibiro go ne podan gi 66 gi 56. Koro kane gineno ne nitie instruments mag powers mane pok omiya nyaka sani nekech kama pok omiya okumba tong gi kuot gi gik gudu mar kima. Koro mago ne giwacho ni dhibiro a second stage mano is the final. Ne wan gi nyasi ma itongo gi le tarik 1 dwe mar 11 kato bati marach Raila obiro kaka to ka oko aindo duogo magi sanduk. Nyasi no pod nitie kendo biro wadhi maloko date. Mane nyasi mar kilo nyasi makoro kane giseneno ka ker no sesidh ka to kane gineno mane gineno pichni to ker maduong' nogolo consent ni Kilifi no is capable and mature dhi utim ne full inauguration en manyicho golo consent makamano. Aya koro mano en achiel kuom gima onego beno timo en timo nyasi mar luo gi timbegi mar joluo mar kelo timbe wak together mar kelo joluo te together. To busebedo ka un ga giromo moko ma utemo kelo rowere machiegni kata mupuonje rowere kitgi gi timbe luo kitgi gi timbegi. Ne wasechako kendo ne wa involve mine nyaka vijende e girwa ne gintie kendo gintiere fully wan gi crowd maduong' but then gima ne jirito ma pod girito gi siso gi sironyo en event maduong' no mondo joluo bi together kata wachakwa nyaka ne gitimnwa inauguration korka we are hardly approaching one full year nikech watime dwe mar 4 tarik 5 koro pok wachopo dwe mar 4 pok watieko higa but arrangement nitie kendo wan gi culture wang'eyo ni cultures mag joluo nitie utamaduni wadhi kanyo James kanye mwadhi bang inauguration final inauguration man belewa. Yes. Rowere gin jogo ma thoro balo nido ni gin joma thoro balo ma samoro yudo ni mondo me girwak gimoro molo luo kitwa gi timbewa ok thoro rwako ahinya. En ang'o gini kata ma un godo e paro kaka achiel kuom yore ma ubutiyo godo mar mondo mi uneni rowere matindo giendi gibed nyithi rowere manyiri gibed rowere machuo omako weche ma kitwa gi timbewa gi lwetgi ariyo. Challenge mane wayudo James ne en kuom rowere ne en personal interest. Nyithindo pod gin gi ngufu mang'eny kendo gin gi ng'weche matek ahinya. Ka gineno ka gimoro biro manyien giparo ni samoro kanyo ma konyruok samoro nyalo yudore ahinya. But ing'eyo kaka Council of Elders and sana is not a political kit.
Masamoro kata kiseluongo jobiro kama giwinjo wach kumterogi nitie gimoro tinde ji okelo ka ni gonya gonya ni osechando nyithindo mang'eny kwa dhi e miktano koro kwa at least miwa gimoro matin mano ber mano otimre ka sama koro wase nyono piny makoro tiendwa osenyono lo maber ka nitie giminyalo migi to wanyalo miyo gi appreciation koro mano naneno kokelo challenge ka samoro jomatindo paro kata ni kacha nitie sende nikech binya somo body language nitie sende moro kata ma cancel tiyogo koro ne en challenge maduong' nikech jomoko nobedo gi tama ni at least wambe pogonwa sende makanyogo gik makano manyiso ni seche ma gibire magi endi gibiro ka gima gidwaro mondo expectation migi lemo kata lemo bed gidwaro to ng'eni age ok oyienegi mondo at least gibed kanyo age ok oyienegi ginyalo mabedo gi representative mamano wan go koro ing'eni samoro ka en gimoyaw kamano moko par nitie lemo moro nitie logistic moko manyalo dhi negi direct mano emosekelo tabu ahinya lakini wow overcome we are managing that yes gisebedo ka irwako wachuni machalo nade girwake nikech gine magisemiyowa generation matin osemiyowa full support makata function mane watimo barani ne gintie kendo gin ema gini moro gi seriously mondo wa promote culture but ing'eni ok di understand gimoro kaka idonjo kaka wuon ok di understand gimoro matimore around kata matimore compound in a day ibro yude gradually yes manyiso ni kata nyasi moro museketo maduong' maluwo kit gi timbegi pod onge nyaka nyicha ne udonjo nyaka nyicha wadonjo office gima ne wapango nikech pango chenro mar final inauguration is too expensive though ne wan gi budget mar 3.4 million lakini ne wasegiki okang' nitie sende mane waseyudo nitie places mane waseyudo and we are managing it made ne Raila okotho inde waromo kodi stage machielo kane wasetieke wageno ni nikech nitie jok mosekawo positions mag Raila ginigo wan bende wamanyo mana date kendo wabro luongo koko bro bedo maduong' malich dine watime chien kacha James kata inde ok ibiro koro sani ibiro biro kendo ibiro biro among the chief guest koro manyiso ni nyasi makama kata kutimo gani kata mondo mi uta ofisu ne yo makare un gi uketo geno meku kuom josiasa gi kechawinjo ka ilungo na nying ogai machon mar joluo Raila Amolo Odinga chini dek ding'wen ni debe ni entie to deko usego ng'ala ne uketo geno kuom gi e yore machalo kamagi mag tayo office koso umbe ntiere kamoro ma unyalo ugwonyo kamachielo to nyalo miyo udo pesa mutago do office kisang'e na diera makere mang'e ni office tok nyatayore kadipo ni onge kama oyude manyonge James gimanyaki ng'e mokwongo the late Raila Amolo Odinga was the patron of the Luo Council of Elders kane Oginga no set Raila emane patron makare kanyo pok obedo replace nyaka kawuono kamano Raila ne waketo geno kuome ok mana ne finance kende waketo geno kuome kuom mawaidha patron mwelekeo mwongozo mano noketo wani mano is the role and mar patron en be enogai ing'eyo e sirkande ma wan go koa kata Kilifi County wan gi cultural department madil gi gigi ka girwa ne osechopo wasechopo kucho mwa wasetimo inauguration resources nitie wabro yudo gi nikech wambe nitie resources mobedo dedicated ne gik ne culture wadhi yudo josiasa being na molo Raila emane patron kanyo kata piny kon offices ma piny ka we are encourage a constitution ma konigo mondo jasiasa be wabed go kanyo wabedo kodgi nang'o mondo wayud information mar political office nikech onge maendeleo bila politicians also koro wabedo kodgi kanyo to kaka mapek nitie James wakete nyimtie advice wa political nika wanyalo kalo kama ok waketo geno wakuom gi mana nikech pesa kata manyonge gin kanyo mondo gimiwa advice mwelekeo gen be mane gefwenyo wani sende wa moro ni kata county government kata national government makasa mwado bedo gi events makamagi to wanyalo de kwayo kuom offices yes aya eluo kit gi timbe gi
o korka joma mine ne useda kudogo korka rowere korka joma mine unywando gi yo machalo nade e chenro machalo kamaendi e weche mag nyayo duoki kich mine wang'e ga pile ni gine ma kwan gi duong ma ka gin wuon ma injili mar luokire gitimbe ne kodonjo kuomgi to mine wang'e ni gi buche mang'eny mopogore ginyalo nyayo injili mar luokire gitimbe gi usenywando gi maromo nade wachu niendi e nyayo luoki to gitimbe wa kuom joma mine wetegi. Amor James ket kata sam bedo kame council to ko biro lakini an gi Mikai ka. Mikai ang nungisi. Gi embrace gini. Mikai osego nyaka tua. Gin nyaka gi mine mamielo walo luokit gi timbegi. Mak rita nyasi biro neno luokit gi timbegi. Mine gi puonjo okelo mine together nikech kajo gibiro display chiemb luo, aliya, obambla, dek. Aneno kichalo ng'oer aliya. Ibiro neno aliya gi wangi. Ibiro neno bambo. Ibiro neno dek. Joluo ibiro neno mielo walo. Jaluo miel kama kokalo kuom Mikai neno kata sama wawuok kodi ni. Group mar mine Malindi sub county dhi mbele kendo girito gicha giseronyo kendo akoni James gino biro nyasi biro ibiro bedo among chief guests iwe ma luok ma igo seno ibiro chamo bese chamo dek mole chak to kuoga lot mokuogi makore wani gini chamo maka kedhi marati pok maki ngado koki gilaki koro wan tie kato mene o embrace gini seriously kila sub county an gi Mikai ma mene oyero ni mano ema gidwa mondo bed kacha kelo ne gi weche mag council koro kata kaka Ramogi ne keta Ramogi ne nigi Mikai chieg Ramogi moko ngilo ni Mikai koro wan bende offices wage wan gi Mikai wan gi ker mochung' joma mine ka go firimbi kawuono Rabala ka dang yud kata kama ibole kede tami mine nitie to kochakore nikech Malindi waluongo ni pioneers gine mane giting'o vision to gine mane gichako kato gi implement the vision they are here, they are ready and they are only waiting for that day. Dinyocha ni kanyo kora nuo ni dibich iwacho na sengo nuo ndingwen dinyocha ni Raila weduogo gi sanduk no duogo kongima de neno nyasi mapok ni neno nikech ang'e ni jaluo is perfect jaluo janyadhi to ma kaka anoko ambe am no nonsense kai midwa nene nyadhi mawe mise neno North Eastern mise neno Eldoret Rift Valley ma luo original tingeni wan kaka jaluo ka nyakwa rachwonyo kai kama weche luo chakore iluongo ni the great rachwonyo doho rachwonyo kai kama weche luo nitie riti biro neno abro ng'isi date kendo ibiro biro. Erokamano aja. Koro uchiuru gi yore te ni luo kit gi timbegi nyaka dongi mayo Rabala county ma Kilifi. Rabala Luo Council of Elders is here to stay, is intact and it is focused and it is here to remain. Luo Council of Elders. We are pek mage mekale. Pek mwa sebedo kwa kale nekech inauguration mabiro no. Ingene movements mondi move around like title mar council mar ker koro ingene akaba area magaba nakaba pekma samora kale and transportation fueling meals like nyakidhi manjoluo koro adhi amanjoluo kan gi gari ndange dhi Rabai ga in gi tiendi adwaro gari mano is in the process o fu gari no nyake ole mafuta gari okdhi ka onge mafuta koro waseluoro sub county kitemwa tieko kendo waseyiero offices koro achiel wach manyonge ma idwa luoro go sub counties gite yali injili mar luo kiri gitimbe yes aya mar ariyo pek mar ariyo ka idhi ir yawagi nitie logistic kuom midwa rome kodgi go mago nyaka chul ok idhi adhi tiromo kodgi e utegi ibago budho tiluongo gi kata e school kata iluongo gi e ground motor you have to pay for that nyaka chul koro mano ka makelo manyonge kato kama wadhiye ni kama no setimore gigi koro ma office maduong' ma ok daki manya i oda mondo atine joluo koro nyaka
wabed go office ngeni pokwa bed yudo loka pokwa gero office ka koro nyaka wadwa chak gi rental nyaka wabed agone Nyasaye kamano Dr. Gunga nosekona ni oye wamany kamoro mondo ng'iewnwa wan gi wuodwa moro ka wuod bondo wuoyi be matherenge nyanya wabro bedo gi lopwa wabro bedo gi office wakendo wadhi to kapok mano timore wabro dwaro manyonge mondo wayud kata sende mondo wa rent go office nikech weche mag joluo neno ka sadi ka koro simo manyaka i ot magi ok gik ma ditime ot odwaro office kamirome gi ji mana dear kamano ba Milowe mogik midwa miyo oganda nagi ma Kilifi County adwa konegi ni jokanyanam e kar chakruok Ramogi owuotho gi joluo kokelo e Kenya ka jaluo en ng'ama is very courageous ng'ama jachir jaluo en ng'ama jachir momiyo an gi slogan moro ka na koni kwatieko ni jowi to mano puonja gi Raila tie jowi no okoni jowi no mano le mamuomo makumodhiye ok ibichunge wasekalo obstacles kendo wadhi kendo wamuomo kendo wadhi joluo nyaka chung koro milome madwa ng'isogi warito nyasi kendo nyasi biro Council of Elders e Kilifi is intact and it is here to stay onge kumwadhiye wadhi chunge ka kendo wadhi ng'iso luo kitgi gi timbegi joluo nyaka be together jaluo nyaka mi heshima mare wadwa fight nikech katiba wacho niya we promote our culture we fight to defend the right of our communities jawagi nyaka both economically and politically to kawa we siasa tenge onge kaka wadhi dhi mbele nikech wan kasa mipogo kata basari kasa mipogo kata gik moko gi to kwayodi koro nyaka wabed gi mouthpiece and mouthpiece nyaka bed ng'at ma very brilliant vibrant and courageous mondo wayud right marwa erokamano asante bas nyakoro mjega pani winjo gi iti mano jakom mano kir mar luo Council of Elders county ma Kilifi kaendi koro sani endi wanti Malindi Kilifi County kama watu wake kode ka homiwa ler mar weche magisebedo kagi kale to giore te magisebedo kagi timo mar nyayo kitwa gitimbe kaka oganda nagi county ma Kilifi Kenya kwara mgajwang bas gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare nyaka no kelo ni kaendi cheno mar 111 kaka pile mane kelo nu koda an James Rabala inyalo ni Kwase Rajabu orga chieg ne wan kale kod ker Okothadero mano wur karachuojo ka ogisuno ritiru masani endi obuture kene jo manyien mobo wiro gi cheno machal gi maendi